type 2 diabetes. Wadhi County Masiaya kamandala reyo bangod buramar County Masiaya po the paramachik magero tayora tich mondliete mokom mondliete county no koro kwa Governor James Orengo mondo tiaseye paramachik no mondo gichaki do ber mare. Steve Biko no twage mokom mondliete go kendo koro kolonwa paramachik no. Shadek mar jumani od bura mar County Masiaya nokelo fungruok mor kod bonje chuny mondliete e county no. Bang' rito kuom thuolo mohewi gini 13 mondo puodh paro mar chik mabiro ritogi kendo resogi e midhiero mopogore bang' wito joheragi. En morwa maduong' e wigni kane Siaya County Assembly kotelnegi Speaker Okode kane oyie gite karorom gite ni mondo ratiro chik miluongo ni Siaya County's Widows Bill 2025 giyiego mondo kal mondo bed chik miluongo ni County Act mar Siaya County. E twak mane Ramogi TV obedogo gi moko kuom mondlietego ne gilero midhiero magikaloe kaka tere yor achuna, tieko kwer mag mier e kinde pur kod golo cham e puothe, kwer mag gero udi e kind kwer mamoko. Ne giketa gi chike moko matek manok anyal. Koro giketa ni choncha kane chuori otho tidwa ni mondo irwak nanga chuori maiye iwuothogo ni mano chike gi mano kimelagi. Gie kinde no noweya ot miluongo ni Simba kaka wogero ga Simba mare. Abede Simba no ka koth goya kuno mang'eny. As noketa e chik nwach gie kinde manotho no sama notho nonyisa mondo aringa kaw law motegno mabro betgo. Naringo badhi akaw law motegno majin. Launa abedo asiko ka wuothogo higni 2. Ka laune makata ka dhi e kulo tarwako kenda adhi kulo taluoke tachwarwake kong'ich. Ogo kod gi mbaka to wayudo ni gin gi pek ahinya e weche mag lowo. Yudo ni ka dichuo osenindo to koro ka yuochgi laro kod gi lope kendo chope okang' moro ma samoro yudo ka mine gi iriembo ma koro gidhi gi pang mane center oko. Moko kuom gigo ma paro mar chik no ting'o gin kaka chuga gulu mar omenda mar mondliete, keto gi thuolo mar ng'ado paro giwegi maluwo kata kwedo chike machon go. Gino magiwacho ni biro resogi e lwet achudhe mosebedo katiyo aritha gi chikego e hinyogi. Gulu ni dhi konyowa, odhi konyowa e puonjo nyithindo, wahole to gi medo business magwa. Gima bil ni aneno ka dhi konyowago. Ngima manwa kale kata ngima mana kale kaka dhako no machiliel. Kora neno ka joma kiny no wit chuogi kata kiny ok bi kale ngima yani shida mana kale. Ewi mano negi kwayo Governor Masiaya James Orengo mondo tiaseye chik no ni mar giserite kuom higni buora. Oketie koke e chik ni mapiyo mi mondo nyal chako tiyo mapiyo. Mi mondo kawaloko hik omenda mabiro mambele ka to mondo onyal ket pesa madhi kon nyaka mondliete. Ponono Governor Orengo opodho paro mar chik no, County Masiaya biro ndiko historia mar bedo county mokwongo miyo mondliete ratiro mar yiero okenge magikawo e ngimagi kod tayo mieregi tok wito joheragi mopogore kod tweyogi gi chike kod kwero machon. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Ero kamana nya Steve Biko mano bene report matoro wa yema chielo chenro en marang'ichwelo